Nyakwa Ramogi, kamora mora ma intie an gi geno ni intiere kare kendo koro ni twachako twak marwa mar duol. Ma en kidieny mar ariyo mar weche manyien ma bende wang'iyo e chal mar oganda kendo wago mbaka kotenre kod gik matimore. Odhiambo ma kawuono Nyakwa Ramogi, ing'eyo ni kinde ka kinde oganda ma joluo gin jogo manong'e kod wich mabith. Ma kamane gidonje to iwacho ni jaluo kochako wuoyo to onyong'o wach e yo masidang'. To nitiere pek moko masani koro chako neno ahinya kotende gi weche mag yudo sir mag omenda ka ng'ato odhi e tiegruok. Odhiambo ni ne wakwayo mondo mi uornwa penjo madiponi un godo kata pek musebedo kukalo e lai mar Facebook mar Ramogi TV Kenya. Kendo aneno ka jomoko osetimo mano. Ang'na kawo moko kuom penjo manitiere kod samoro chandruok musekale mondo mi jawach elo help kata duol mochung'ne hola e pacho ka Collins Wenje nyalo duokogi ka wayudo thuolo mar timo mano mondo in bende ibed gi ng'eyo ni samoro gima chandi no en gima tin ma koponi ong'adni rieko to nyalo konyi. Kata koponi ok ing'e kaka inyalo dhi to koro inyalo ng'adni rieko kama chiegni ahinya jaduong' Collins Wenje kendo mondo watwag achiel kachiel e Ramogi TV. Erokamano George kuom luonga ka mondo mi wawuo gi jogewa mondo wane kaka wanyalo ng'ado negi bura e seche machalo kama mondo nyithindo oyud konyruok e yor tiegruok. Joma donje e mbalariany kacha kata joma be donje e colleges matindo gi wadwaro ni mondo wamigi thuolo no mar tiegruok. To an iluonga ni Collins Wenje od bura mar help. To kendo tich mwatiyo en ni wajiwo jogewa kata wajiwo negi lek madongo magin godo, waluongo gi dho ngere ni empowering dreams. Koro mane tich mwatiyo pile ka pile, omiyo adwoko erokamano kuom luongowa ka mondo wane kaka wanyalo wuoyo gi jogewa mondo ji oyud kaka nyalo konyore mondo gidonje e mbalariany kata e colleges ma gidonje. Juma mokalo kane ogweli e duol ka gi nyawadwa Trevor Ombija ne nitiere singo mane uketo kaka help ahinya kotende kod neno ni jopuonjre yudo chenro mag help mapiyo piyo. Ma achiel kuom gi oting'o lai ma wiye yot mar mbui maka ng'ato dhi to koro ok ni odeko kacha. Kata kamano kawuono kama intiere ni aparo ni nyalo yango ne Nyakwa Ramogi ni lai mane nitiere e apisi maru maduong' mar help ne ng'eny kendo ne bor. Ma nikech samoro chandruok ma jopuonjre yudo e kinde magitemo donjo e mbui mondo gikasane chenro mag oro kwaya. Ang'o makelo ma bang' kano singo ni mbui ni dhi bedo ma wiye yot? Erokamano. Yes. Mbui wach machando ji ahinya maduong' ahinya George, machando ji ahinya en ni ka luwore gi gik mosekalo. Nyocha ne ji ok tim application kata ne ok gior application mar hola ni mar scholarship. To koro nikech wach mar change maduong' ma government okelo ni. Yes. Ma waluongo ni new funding model ni. Ma koro kelo kendo pogruok maduong' kabisa. Koro chuno ni nyithindo nyaka kendo gichak apply ne scholarship. Chon waluonge ni grants, koro tinde waluonge ni scholarship. Koro scholarship ni tinde nyithindo nyaka apply. Chon ne apply ne mana hola kende. Koro nikech ki apply ne scholarship ni be koro miyo dhi okelo kendo stress maduong' e platform watiyo go kacha kama gi apply ma giore application margi kacha. Koro yudo ka nyithindo mang'eny kendo bende temo apply dichiel. Koro ka temo apply dichiel koponi nitie stress matin mantie e system no to kendo koro wasefwenyo ni kendo chako tero gi mos matin. To gimachielo mabwa chako yudo ni kendo kelo tabu matin en ni wach mar scholarship ni ji ne ok nene ga e admission letter kacha. Koro sani to kendo jonyuol kata nyithindo ka oyudo admission letter boni ko beni gidhi godo e mbalariany kata gidonjo godo e college to giyudo ka kendo koro ochako kelo ndegi buok moro. Nikech mano wayudo ni fee makoro sani gineno en samoro 300,000, en samoro 200,000, en samoro 500,000 kata 600,000. Koro ma kendo chako buogo gi kabisa. Koro kose buogo gi ka ng'ato temo ni mondo apply matin to kone ka dhi through to kendo chako buogo kabisa odwa mana mondo idh gari obi kata nyaka Nairobi. Kata ridh gari odhi nyaka e Huduma Center kamoro. To kwayo wa en niya kik ji bed gi luoro. Nikech ang'eni ji machielo ma be ji chako neno, ji neno ni deadline chiegni en tarik 7 kacha dwe mar 7, dwe mar 9. To kendo koro chako buogo gi wacho mana ni to kendo koro skul yawo kata college yawo kata mbalariany ka yawo to sa oserumo. Koro ji ochako buok. Gima duong' manyalo nyiso jogewa sama chalo kama George en ni ji kik luor. Gimomiyo ji kik luor ni wadhi miyo ji thuolo malong'o ma ginyalo apply godo. Koro kata jomoko man yudo chandruok matin seche ma gitemo apply cha wakwayo gi ni mondo kik gibuoge kata kik giidh gari ni mondo nyaka gibi nyaka Nairobi ka kata jomoko kik idh gari ni nyaka gidhi nyaka mabor mondo gidhi giyud konyruok. Gikuya kitemo kawuono kodhi maber to kendo kiny kata godhiambo ichak itema tema. To wanyalo mana jiwo ni kata kobedo ni nitie tatizo matin mantie iye kanyogo. Jogewa ma jo technology gi, jo engineer ka gitemo loso wachni to kendo wan gi yie
omiyo atemo mana jiwo ni weche dhi bedo mabeyo mbele ka kwamedo dhi mbele. Jadung winje kotende kod wach mar mbui ni. Wang'eyo malong'o ni kama wantiere ni nitiere oganda wa ma samoro ok nyal yudo thuolo mar yudo internet kuonde ma gintiere. Samoro ng'ato nyalo wuok ne odhi nyaka e center kodhi yudo internet. Wach mar deko kaluwore kod kwan mamalo mag joma temo oro kwayo margi. Ere kaka kudwa konye mapiyo nikech samoro koponi system kowacho kamano kata kar mbui ni nyalo mana bedo mayot sa otieno ka koro samoro kwan jomoko donje nindo koro wene jomoko nyema tawala to nyathi nitiere dala ma onge kod sitima onge kod simu manyalo dhi internet sechego chuno ni nyaka dhi e center kare cyber ma to koro dwa konyo gi nango mondo kik jogi thuolo ni ng'ad oko sama koro ndalo bende ng'adore ni. Ang'eyo ni wach mabuogi ahinya ni itemo godiochieng' kanyo tineno ka weche ni ok dhi maber. Yes. To kendo kaka iwachono samoro weche mag stima gi biwonge godo kacha koro kinyal apply gotieno. Watemo mana jiwo jogewa ni gibeda beda gi kwe nikech thuolo mwaketo mar tarik 7 dwe mar 9 no wadhi medo ne gi thuolo. Gima wadhi timo en ni nyithindo mwaseneno kobedo placed kacha gi joka Kupska gin nyithindo madhi 285 to kendo moko be nitie mabe ijake medo. Koro nyithindo go te wadhi miyo gi thuolo manyaka wa make sure ni gi apply. Haya jomoko matemo apply godiochieng' to neno ka weche ok dhi maber gi jogewa ma wacho ma joka technology jo engineers ka joge ma jo engineers ma temo loso weche mag application gi gin ok nindi sani George gitemo loso wachni mondo mi nyithindwa gi oyud kaka nyalo konyore e yo mayot. Gima nyicha ne timore ahinya mabe sani kichako kelonwa stress matin e system kacha. Yes. En ni chon ne ji filo form ka ni dhi kacha ti filo form e system kacha ne mana mar hola ni kende to kisetieko file to kendo i print application cha kise print application ti wuok kode kacha kendo idhi chako manyo godo jayalo kata pastor kendo idhi chako manyo godo kendo jaduong' gweng' kata chief maru kacha kata idhi chako kendo manyo godo advocate moro. Mano weche makoro sani wagolo nikech sechegi koro ena gima waluongo ni paperless, onge attachment, onge gimoro amora kendo michake print. Koro nikech information mang'eny ma kendo wachako wakete system kacha ochako duoko wa piny matin, lakini waneno ni mano ber moloyo kuom oro nyithindo ni mondo gidhi gimany advocate. Sama idhi manyo advocate ni samoro idho gari kendo idhi mabor kata idhi manyo pastor kata idhi manyo chief kata idhi manyo ng'ama chielo manyalo chung'ni. Sani watime mana e system kacha, koro en waluonge ni paperless, omiyo oyot kata obedo ni giyudo chandruok matin to wakwayo mana jogo ni kik giluor nikech wadhi miyo ji thuolo malong'o mar apply. Aya ne joma moko masani sendo osechako donje college nikech ang'eyo ni jomoko nitie mane donje college kata kawuono kata madonje e mbalariany e jumani kata juma manyien. Koro jonyuol uluor. Gima wasetimo ne administrators kata mana jo mbalariany gi jomochung' ne mbalariany gi wasetemo wuoyo kodgi kendo waoro nigi barupe kendo wase engage gi. Wadwaro ni mondo gima timore ni kik gior nyithindo ni mondo duogo. We winja ne jachiel kuom joneno magwa go simo mondo winja ne Scholastica omiwa penjo ma en go kotende kod gima okale. Scholastica nyiswa ne penjo mari ma in godo mondo jaduong' Collins winja nyalo duoko kotende gi wach mar help. Gima penjo en ni yes. Aneno ka wachore kanyo ndo ni nyithindo mang'eny ni kod shida mar chwalo kwayo margi e mbui. Nitiere kaka unyalo organize mondo ubi on the ground mondo organize gima chalo kaka mane jo Kisii organize cha. Koro nyithindo mang'eny nyalo yudo opportunity mondo gichwal kwayo gi e mbui nikech there's a possibility ni ng'eny gibo bedo locked out. Erokamano ahinya Scholastica kuma miwa penjo mari. Otieno bende nitiere line ka. Otieno into in gi penjo mane kotende kod wach mar kwayo hola mar help ma koro sani wan gi jawach mar help ka. Apenjo ni wan kaka jo-Egerton madonjo school 24th. Jo-Egerton odonjo 24th, yes. To na apply help to pok giduoko na acknowledgement message e email ma nyiso ni adhi yudo hola no. Okay. Erokamano ne Otieno. Wan gi penjo ariyo, Scholastica kachiel kod Otieno. Scholastica wacho ni ang'o momiyo ok unyal dhi e kor gwenge mondo ukony jogo gi e kor gwenge kuonde ma gintie mondo migi yot kaka mano wacho ka. Mar ariyo, Otieno wacho ni pok oyudo acknowledgement letter kata information moro amora, notification manyise ni in jalo manoro kwayo osepuodhi kendo kwayo mari dhi biro to gidonjo e school wacho ni tarik 24 mar dwe ni. Okay. Wakwachako gi mar Scholastica ni. Yes. Gima timore ni kata machielo mane watimo kawuono mar Kisicha nyocha nena gima nyocha wapango
makendo wadhi atime atima maber kanyo nwa target godo joma ne nitie kanyo ero jo Kisii. To kendo joge wa bencha nwa timo moro kendo uriri kacha juma manyokalo ni pak na paro ni juma manyokalo ni watimo moro uriri kacha makendo joge wa nodhi mocha kuwuoyo gi ji. Aya kendo wan gi joge ma jo Oduma nikech wan gi Oduma Migori kacha to kendo wan gi Oduma Kisii to wan gi Oduma joge wa mantie kendo Kisumu to kendo Siaya bende wadwani mondo wadhiye. Koro joge wa manie ground gi be chako dhiga oko kacha kendo gidhiga e career fairs minjo manyom timore makawuono ni kendo giwuoyo gi joge wa. To mano Scholastica kanyalo duoki bende directly en ni mano okoromo gik mwasebedo kwa timo go wang'eyo ni okoromo. Koro kata mna sani timo mpango mar dhi oko kucho kendo mondo wachak neno kaka wuoyo gi joge wa mang'eny machielo en kata mno mwatimo ka sani ni jodi watimo wuoyo gi joge wa to kendo wan kata mane ground kacha wadhi kata mane colleges ka mwaluongo ni Tibet to kendo kata mane mbalariany gi seche ma nyithindo donje school cha wadhi kendo ko chako wuoyo kodgi during orientation sa orientation cha kendo wadhi chako wuoyo kodgi wadhi chako lero negi wachni to kendo ka duoko wach mar Otieno Otieno ne wacho ni pok oyudo acknowledgement manyise ni kendo koro sani wayudo wachne ni kata application ne mar olane wanyalo mana duoki ka wacho ni kikiluor kata obedo ni ne wadeko matin maroro acknowledgement no to wadhi yoro nigo through email kendo ibro yude Otieno kapok juma ni orumo nikech ne wan gi volumes mang'eny mane nitie kacha koro no wasebedo ko temo release gi mos to ok dhi budha ahinya ni mitchopo tich abich kapok yudo acknowledgement. Nitie jal moro penjo kani banka ise submit application online ma odhi successful. Nitie form ma ioro email matingo details mag applicant agra application mar japuonjre. Form ni kise download japuonjre dong kode kaka record koso oteri office mar help ma Nairobi. Kaka ni wija wacho cha George ni nyithindo gi gini en paperless. Nyiso ni onge paper mora moningo beni tingo kidhi goro kamoro. Koro gima giyudo cha waluonge mana ni acknowledgement manyisi ni koro record ni moro matin ma in go makata kugik seche moko to ng'ato penjo ni ka be ni apply to in gi gimoro miting'e lweti omiyo onge paper mora mwadwaro ni mondo ng'ato print kata ni mondo ter kamoro. Ka be naneno ka ng'ato wacho ni en bino setemo dibiriyo to pok oyudo we amaka ni simo moro machielo ka hello Ramogi TV nyalo nyiswa ni to in gi penjo mane ne jal ma wan go kama wuok ka help. Okay, penjo man go? Yes. Nitiere wuoda notimo form 4 ojoini university to gine mano apply go ne pok oyudo kitambulisho ne pok oyudo kitambulisho to kano bi odonje e portal mar help to kitambulisho ni kod problem ne nokoso nokta achiel to nopoko oyawo account gi help no. Yes. Kose yawo account to kitambulisho biro gi nying machielo koro inyalo konye nade mondo oyud help. Kitambulisho wacho ni nobiro ka nigi nukta achiel ma ne nigi ntiere namba achiel mane oremgo mane oge kasto odhi oloso kitambulisho no mobedo makare kasto biro gi nying machielo obiro gi nukta koro opong'o te koro kijana ne nodonje portal mar help kapo gi nying majina cheto namba maktamit en mana ile koro dodonje nadi mondo chako o apply help kendo gi nying machielo ni nying machielo koso namba machielo okay sasa ero kama nainya kumi wapenjo mari akeni mano tinyalo duoko nang'o no mano wach ma wanyalo loso nikech seche moko weche timore koro wanyalo mana kwayo ni obi owuok kodwa e Huduma Center kacha kaluwore kama intie kopo ni Nairobi ka to nyalo mana biro karwa ka kata mana Huduma Center kacha kata kopo ni kama intie no onyalo mana biro irwa kar Huduma Center kanyo to waneno kaka walokone wach mar ID ni mondo walokne godo e system kacha mondo bed maler gimomiyo wakwayo ni nyaka obi en ni weche moko mag contractual koro seche ma ng'ato biro nyaka wang'e ni mwang'e documents ko mwane kaka documents go bitali gi gima wan godo e system kanyo mondo mi waloki iyo maler kik bed ni nyathi moro machielo kendo samoro bitiyo gi ID no koro wakwayo mana janyuol no ni koro gimotim en ni obiye irwa kanyo gi ID manyien moyudo ni kata kitambulisho manyien moyudo ni mondo wane kaka wanyalo konye godo Huduma Center kacha machiegni kode.
Jal moro to wacho ni pasta moro notamore keto ne sei nikech no koleme kanisa ne aparo ni mano ni selero ni koro wach mar pasta koro onge. Wacho ni asetemo dibich to pok ayudo koro gini ojonya. Wan kod Linet line. Linet, hello mar Ramogi TV, inyalo nyiso ni to into in gi penjo mane ma di sani kotende kod wach mar help? Mina temo apply na nyathi. So utimo makosa e email ne. Koro kose register gi wrong email, so mondo message ma oro kod cha obi ne ok nyal biro. Koro tama kaka rekebisha mondo agine, mondo a create ne account kendo. Ere kaka jogo nyakonya. Okay. Mokwongo ni se apply modhi gi wrong email. Dongi kuonge register, koro natemo register Yes. To mistake obet e email ne. Okay. Koro nitie code moro mioro. Koro ok nanyal yudo code no through the email nikech the email was wrong. Okay. Kamano. Jodong wenje winjo mano. Winjo wach no maber. Gima onyalo timo en ni en bende nyaka obia kama koro kendo wantie. Kopo ni timo makosa kacha to koro chuni ni nyaka koro kendo ibi kama wantie ma en Huduma Center kacha. Koro kisebiro Huduma Center to kendo koro wacha kwa golo mano makosa mancha ni setimo cha. Kasto kendo koro wacha kwa ni thuolo kendo mar registering manyien. Koro wakwayo mna ni koyie to kendo bia irwa. Odhi Huduma Center mantie machiegni kode. Mantie machiegni kode kanyo. Mondo wane kaka wanyalo konye. Okay. Koro mago to timorega. Koro ka gisetimore to kendo wan thuolo mar konyogi. Koro kik oluor obia. Okay. Wang'iyo wach ma bende otenore kod weche mag kipande ka winjo ka ji owuoye kipande. Nitie nyithindo monge gi kipande sani. Gin gi birth certificate. Ma bende iyienegi mar donjo godo sama gindikore mag ka jopuonjre ma timo penj mar klas 12 KCSE. Penjo osebedo mathoth. To jopuonjre machalo kod magi, ok en richo margi mar tieko skul kapok giromo higni 18? En adier. Ok en richo margi mar tieko skul kapok giromo higni 18? Yes. Kendo nikech ne gikalo maber winjo bende giyudo sir mar sirikal. Gine konyo gi nade nikech jonyuol moko nitie mane gi penjo ka moko kuom penjo mayudo ka ni nyithindo ma onge gi ID kata opande idhi kony gi nango be nitiere yo ma sirikal ochiwore godo ma iga mokwongo ni kapok giyudo kipande kapok gioloko 18 mondo giyud kipande gimbe ginyalo bedo gadier ni gidhi yudo hola ni koso gin to idhi tim gi nade koso jonyuol chako ikore chon ka giuso gik ma giuso mondo gitergo nyithindgi e skul. Erokamano kuom penjo. Yes. Penjo no aneno kosechando jonyuol mang'eny. Omiyo adwa temo lero negi kawuono mondo giwinje maler. Gima timore ni wan gi wach mwaluongo ni scholarship. En ok chule. En imiye nyithindo kosemiyi godo kiwango moro kanyo ero to kisetieko to kichule. Chon waluonge ni grants. Koro en entie. Machielo en e holani. Koro kachako gi wach mar scholarship cha, especially ne nyithindo mathindo man nigi mwanyalungo ni minor kata maonge pok oyudo kipande gi. Mapok ochopo higni mar kipande. Mapok ochopo higni mar kipande kendo pok giyudo kipande gi. Yes. Nyithindo gi gimwatimo kata gimwakwayo ne jonyuol gi kata gin owuon. En ni gi apply. Gior kwayo margi mokwongo ne wach mar scholarship. Koro scholarship margi ochuno gidhi yudo. Teka ni apply to kendo yudo scholarship mari. Scholarship no kiseyudo eni apply go gi index number mari mancha ni timo godo KCSE kacha. Kaso kendo chaki apply godo kaluwore gi birth certificate mari. Koro magi documents kende mwadwaro mondo mi apply ne scholarship kopo ni in ne poki ichopo higa mar 18 kendo ionge gi opande cha. Haya kisetieko kanyo to kendo wach machielo mar holani. Be wawacho ni sani kaka help kacha wadhi keto pesa moro nikech wang'eyo numbers gi. Seche mancha ne wayawo negi mondo gitim application kar chakre dwe mar 5 kanyo ero ma seche mancha ne KUPS yepo cha. Namba ni nena noko chop kata 2,000 mag nyithindo ma waluongo ni minor mancha ne onge upande gi. Koro sani wan gi yie ni namba gi no osedok chien kendo gin mana just about 1,000. But kata mana 1,000 kata 1,000 no wakwayo kendo wawacho ni onge nyathi moro amora midhi we chien ni nikech onge opande. Koro e wach mar olani George gimwanyiso nyithindo kata joge wage ni gimondo gibia to giyud scholarship cha ka giseyudo scholarship ne jonyuol. Sasa ma kipande cha osewuok kata opande no osewuok to bia irwa ka jo help ka to kendo wadhi miyo wi pesa nikech pesa sirikal kata government omiyo wa pesa malongo ma kendo wadhi miyo nyithindo go kapok ochopo dwe mar 7 higa manyien. Sasa ni kore ka iseyudo opande
to kibiro irwa to kendo pesa ni wadhi chiwe mondo mi idhi kucho. Wach machielo mwasechako watimo George. We apinje mano kapok idhi mabor. Samoro janyuol dwaro ni mondo ler ni owuogi. Sama wacho ni nitiere pesa moro moket tenge. Ang'o ma mono help kata duol mochung' ne chiwo omenda gi wuoyo gi nikech jopuonjre gi ung'eyo to omenda ni bende nitie. Ang'o ma mono wuoyo gi sikul kata kar mbalariany ma nyathine dhi tiegore to tero omenda ni to ka koro obiro to koro en owacho ni higa mokalo cha kata higa mokwongo cha ne otere skul gi nyinge ma ok ni omiye go minyalo wacho ni koro commitment bedo gi skul modhi some to ok nyathi owuon mondo konyo jonyuol gi. Samoro jonyuol moko penjo ni to ere kama odhi yude pesa mar higa achiel ni mar tero nyithindo kako pesa ni otikete keta tenge. Yes. George kalero wachno maler kata mane yor scholarship mana wacho ne cha. Yes. Ne nyithindo ma samoro ae kamoro ma ji onge pesa kabisa kata ji lwetgi ni nono kabisa. Wadhi miyo gi scholarship mar 82% mar cost of the program cha. Koro kata koponi cost of the program ne kata mane 250 kanyo tidhi do ka 82% cha en pesa mang'eny mosekao kanyo ero ma odong' mana pesa matin. To nikech wang'eyo ni kama onge nyalruok ahinya mano pesa moko kidhi chulo kendo wamigo to kwamigo your scholarship to en oseore directly kati onge ID kata pande ni koda ingo. Aya koro modong' ni ma en 18% ni wadwaro nikech yor hola ni George gima me nyaka jonyuol ng'e ni en contractual. Nyiso ni kendo contract government kata sheria marwa owacho ni nyaka idonje mana gi jomoko mar of age. Nyiso ni ng'ama osechopo 18 kendo nigi ID. Koro ng'ini ok wanyal kawo pesa ni mitwa ter kata skul kata mbalariany kacha. Mitwa dwa weyo kucho to samoro be ok wang'eyo kata nyithindo gibiro apply ne pesa cha. Koro ng'ini kane uonge kamoro mane undikoru ni usign contract ni pesa ni mana dwaro. To kendo kuchopo seche ma koro wabiro dwaro ni mondo pesa ni mondo chul cha. To kendo ng'ato loko ni mana ng'eyo wacho mana ni pesa no ano ka ng'eyo wach ni nikech onge kama wandikore. Koro wakwayo mana jonyuol mondo giyie mana kodwa gima chielo mwasetimo George en ni wasewuoyo gi jo skul gi kata jo mbalariany gi kata jo college gi jo TVET gi ni mondo kik giriemb nyithindo mitgi gono nyithindo e skul nikech wasendiko piny ni pesa ni dhi oro. Koro kata mana sirikal owuon oseoro wach ne jo college gi mondo kik giriemb nyithindo mitwuok e skul. Okay, aneno ka jima medo diko ka yuago wach mar system. Nitiere wach moro bende nowuok kapok wa yudo moni nitiere kipande moko manyien mochakore gi namba mar 42 ni gin bende pok oketgi e lai mar yudo hola ni kata pok gibedo integrated into the system. Ngoma to inyalo wach nango nikech magi koro jopuonjre moseyudo gin giseyudo kipande gin gi namba ma chakore gi 42 tiwacho ni pok gibedo integrated. How long kata bro kawo thuolo maromo nade mondo eka gidonji ni koro ginyalo oro kwayo mondo gin bende giyuda ber mar sir mar somo. Thoth jo nyithindo mang'eny mane nigi series miwacho no mar 42 ka wang'eyo ni chane gi chandruok. To chandruok ni chane wuok e yor integration nikech watimo integration gi jok ma oluong ni jo IPRS. Yes. Koro watimo integration kodgi watimo validation nikech ng'eni samoro ng'ato nyalo ndika gimoro amora. Koro watimo validation to wang'e ni ng'ane to be obedo registered maber adieri. Be ma kipande ne adieri. Ma be kipande ne adieri. Yes. Koro gimachielo matimore nikech watimo validation no jogi yudo kipande samoro pile ka pile. To kata mana jo IPRS ka gimbe gi update data margi kacha mos. Koro nyocha ne wach no watemo tieko ni thoth joma ncha ne yudo tabu ni. Lakini nitie jomoko matin mabe odong' to nikech validation ni kata update mar IPRS ni itimo pile ka pile wadalo mana kwayo jogo wani mondo gibeda gi kwe joma pok otimne gi mano ma pod yudo tabu e yorno margi dhi bedo mayot samoro kapok juma ni rumo to kata kodika ahinya juma manyien ok nyal rumo kapok giyudo konyruok. Cesara Omalicha mwacho ni traffic on the internet en gima osebedo ma gina ahinya. Wuotho dhi ka chief court ma wach rubber stamp otimore ne apani man to ni selero ni mano koro onge. Read 5 minutes or contact help official Oroma. As from 12th of August up to date, 5 minutes pok Oromo yaw. I've tried with both 642 and 334 pok odonjo. Mano iluongo ni Felix Odere ma wacho kamano. Mato konyo nango. Felix aparo ni gima timore gi mare no waluongo ga ni mano ng'ama osebedo ni e mbalariany kacha. Koro en gima timore ni otemo apply mondo mi odhi mbele gi yuto ne mare machon cha nikech gin wamiyo gi pesa gi e yor old model mancha ni nitie cha. Koro gine magitemo apply through *642# which is the USSD code ma watimo godo application no.
koro margi no be en mana paperless. Koro gima timore nikech stress machielo matin manyicha nosebedo e system maduong' ma watiyo godo ni, gimbe nyicha ne margi nobedo gi tatizo matin kata chandruok moro matin e iye kacha. Lakini chandruogino notem losi man gi yie ni kata kopo notemo apply King Felix to mari no ningo beni dhi through. En no ko en wach maduong' ahinya. Nyo watemo lose nikech kata mana sani jok manyicha ne apply mwaluongo ni second and subsequent applications. Jo manyicha ne dhi mbele gi sombgi manie old model ni. Gin about 80 something % of them no se apply muti ko application margi. To kata mana joge wa mamoko gi be margi watemo loso mondo mi odhi negi piyo kik ng'ato bed gi luor moro amora e George. Penjario nikech ing'isa ni wan gi dakika achiel kende jaduong'. Alice wacho ni erokamano jonyuol chandore kendo tino ginindi ka gimanya wach mar helb mana lisanya kendo wacho ni e portal kanyo paro ni winjo bed ni ing'iyo kaka wach ne nyalo bedo mayot. Kasto ng'ato wacho ni kod bende inyalo tiyo mar 642 hash star 642 hash bende nyalo tiyo. Mano gima ng'ato penjo ka. Mano nyalo tiyo. Penjo mogik. Joma noseoro kwayo higa mokalo to samoro nok giyudo. Nang'o ichak nyiso ni yor kendo. Ang'o matimore to gin gi un gi database ma kata un gi details magi e portal maru mar helb. Ang'o momiyo chuno ni nyaka gichak gi apply nikech samoro nyithindo moko ok ong'eyo ni gin bende owinjo bed ni gichak gi apply kendo. Koro gima timore George ne jok manyicha ne dhi mbele gi somgi. Yes. Makendo samoro nitie jok moko manyicha ne ok oyudo. Yes. Nikech kendo ne nitie nyithindo moko madhi 1,140 manyicha ne ok oyudo yuto kata hola ni e higa mokalo ni. Gin sani kendo ne waketo negi pesa kendo tenge mwadhi miyogi. To gimomiyo nyithindo watemoga kwayo ni mondo gi apply higa ka higa. Yes. Ing'eni weche timore. Koro samoro nyathi owe skul. Samoro nyathi kata mana wach moro accident moro timore. Kara nyathi gimoro timore atima ma completely koro nyathi ochako duogo e school. Yes. Koro nyaka wa confirm ni to be entie. To seche mwa confirm ni process mar confirmation ni yot ga malich. En time mana simbika kada in mana gi simbe wa matindo mag mulika mwizi gi. Yes. Tidia dia star 642 hash. To kendi confirm wani pod intie to kendo pod ngima to kendo pod idwaro loan. To wamiya pesa. Okay. Mane momiyo wakwayo ga ni nyaka ga apply kendo to kendo wadhi miyo gi pesa. Erokamano jaduong' Collins Wenje kuom yudo thuolo mar biro e Ramogi TV kendo go mbaka gi nyikwa Ramogi ka walero kendo wafuono malong'o moko kuom samoro chandruoge ma jopuonjre gi jonyuol kale mondo giyud hola mar helb. To kaka inyalo yude yo mayot kod kaka inyalo lu ndach ote kata kwayo ma ng'ato oro ne helb gi kuonde miyude apisa mag helb. Erokamano jaduong' Wenje kuom yudo thuolo mar loso gi nyikwa Ramogi. Nyikwa Ramogi mathoth koponi in koda penjo kata kidwa ni mondo miwinj gik ma jaduong' olero ka maniluongo ni Collins Wenje man jawach e lo helb. Nyakwa Ramogi nyalo dhi e Facebook mar Ramogi TV ubro ng'ado weche mawacho ka kendi keto gi kanyo mondo med dhi nyime ng'eyo kaka inyalo timgi. Ka kamano pot gi pak ne in mikaw thuolo mari mioro penjo mari kata in migo simo kata in miwinjo kendo ing'eyo koro gik ma dwarore sama ioro kwayo mari mar helb. Med mana timo koponi pok odonjo dhi nyime ka kwachi ni nyinga en George Bati oriti masani lo Trevor Ombije Nyakwar Guoko cha pesa.